ago mos ne jo press kuom leo maleo go, lakini ayop ni onge gima osekethore. Gik moko ni maber. Wambe kaka joywak mag liel kama National Mourners okube onego bed ni waywak nyake pesa. Onego bed ni waywak aywake liel to ok waywake pesa. Kanyo waywak ne sirikal kabisa. Lakini mokwongo ago erokamano ne ji mopogore opogore. Ago ne joimbo mosebedo ka supportwa. Kachako ago erokamano ne jo pikipiki mawasi mabe seche moko kowaga e liete. To funeral sombe kanyo yok nyang'go to sana na ywak ne sirikal. Sirikal sani wan kaka jo National Mourners wan gi shida. Shida marwa mokwongo en ni sani ok wanyal chopo e liel, cause liel nu wacho ni ji 15 ema chopo e liel. Wakwayo ni ka wanyalo chopo kata mana gi 30, at least wanyalo oro jowa adek, cause kaka madam uneno kani, nyathiwa ni kia Slay Queen. En mane kama unya yude pesa ne, ma embu nyalo puonjogo nyithindgi. Ma kata embu nyalo pidhogo anko ne, dong anko ni dong otegei. To imbe dong brother Martin otegei kabisa. Koro jogi ywak kabisa. Then gari sani nyisowa ni kiti mating'o ji adek ni ng'ato achiel ema onego bede. Kaka wan Mourners wan hustlers. Ok wanyal afford geche mang'eny ma ng'ato bede kiti ng'ato achiel to kiti onego ji bede adek. Waneno ni sirikal onego ng'inwa kanyo sana. Then gima mwisho, waneno ni pesa manyicho gol marwa sani, wambe kaka National Mourners omiwa portion wa cause wambe wan wasani. Bila wan liel ok nyadhi maber. Koso mor liel en ang'o? Dong ywak. Mor liel en ywak. To mokwongo be an gadier ni kok ywak to kata nyiewo mitede liel kok dicham. Koro watemo himiza sirikal ging'iwa matut ma kata pesa magiketo ni pimogo COVID-19 ni gipognwa at least kata ka wabet dala to wanya yudo gima wacham omedwa nguvu. Cause ywak to iling'ori e bugo, piwang' ichwer, piwang' imedo gi gimoro. Gimiwa pes chae wamedogo piwang'wa. To ago nwero kamano ka sirikal ng'iyo mano saidi. Erokamano.